ka omole buka wacho ni sirikal pok olokore. Jopiny to chal gima olokore kendo gitimo ng'anyo mamuol. Sirikal to pok olokore. En adier ni sirikal pod tiyo kod teko ma nyalo kelo hinyruok kendo kata manyalo nikech samoro ka ng'ato biro ng'ato nowacho ni gik magalagala itieko yore magalagala. Kopone jogi obiro yo mamuol to sirikal obiro gi yo magalagala. Dong dipo ka jogi chunygi olokore ma gin bende koro gichako tieko weche gi yo magalagala. Ero kamano kapok aduoki kaw mos powuok kuom Martin Pesa. Ero kamano. Reverend Martin Pesa. Analuonga gani His Holiness Father John Pesa One ma Anglican. Baba of the Faith mos. Ero kamano. Iwinjo. Yes. Osiepane. Wacho ni sirikal pok olokore nikech en nyo chiwo nyoro ka koro wadiyo simo. Diyo simbe madongo dongo gi to ji chiemo maber to kalo go gudu to pidho tike. Winjo wachno. Sirikal machon ne nyalo lielo tike ni. Diere mane moi niluongo ni moi. Ema ne wan kucho ma ka multi party warwako Kenya ka. Philemon Letich, God have mercy on him. No wacho ni kitimo ne multi party timo ne gine. Winjo. Kineno wacho sirikal kakalo. To ne kwa ni keko neni keto lwiti kama. Yes. To lwiti cheli bro ngadi. Titi mene to ang special branch biro lui ka kuru ine ot kendi. Iwinjo wacho. To maki ana wuon kane waiko huko Saturday. Sunday gotieno gibiro hall 5 Nairobi University. Gibiro gigola mos nyaka Nyati House. Jumadi. Omiyo sani matinde inyalo siemo police miel bitikri miel ne metemango mo kir kuome pimo jako tingi mo mi pi mimodho wadwok na Nyasaye lokruok obetie kendo lokruok GSU machonja dinyo onego nyithindo kate girungu giluth ne wan ko wanye university olor ombera gibiro mage tur dhoudi ka gidwaro goyi to gigomna wi so lokruok osebedi kendo kaka nyo police otiyo gi joge inyalo wacho ni king'eyo machon te wacho ni lokruok otimango osebed pod lokruok wadi nyime nyaka jo katiba 2010 obi lokruok dhi ang'owa nyime nitie polise mirwako sa to nitie moko mano twak chon pod gintie pogere taya mane rwako gudu to ng'iyo ji apani mago ibe pokiromo kodi ka giromo go to gibe ji na yaka nani to en go gi gwech. So lokruok gine ma kaka wagero pinywa ombio kata kanyo wawito ngima ma nyithindo ariyo wadwoko watimo mos kendo wageno ni ng'enyo kaka obiro dhi mbele kaka kati wadwaro ni jomobiro ma wacho wachgi yes te ko gi peacefully maka gibe gin peaceful to gitie katika ka ngitieko to gitimo gidhi kuone gi joma nyo timo ng'anyo gotieno midnight ka kuoto ngona chamo whisky nyo police okupenjo Nyongi miela to gichamo na Johnny Walker to joma be pesa getin be chamo kibao Kenya kin to joma pesa gimal be chamo Chivas na gol to ging'anya ng'ama nyo penjo gio omiyo lokruok nitie to kendo iyudo kaka wuono president wuono wa awinjo gimuwacho awinjo gimuwacho chone ni president obed ka to ubugo ko keto GSU ni luongo ni fanya fujo wone tinde gikwe wadwoko ni Nyasaye ero kamano kano iparo ni ng'anyo manengo buka gini ochako ni kata ma koro dhi nyime mago emoyiengo sirikal emomiyo jatend piny koro wuok oko onge ng'anyo ma pod ibiro tim ka maloyo ma babo setelone makit sileki nus minute to kata sirikal owiti oko ng'anyo mane golo section 2 maendi enani tinde nitie yore mag loso dhano bende dwaro dialogue jo Kenya ka wasechopo kama dwaro ni ang'o wacho ka president ochopo te wacho ne gimoro kokwere tikwere ka iyudo ka nyaka weche madongo dongo koling tigono kibiling kaka ling no bwana wadwa winjo wa losi so kama wachope ni ok ni ani kuru ne pinyu jingi nyithindo ganyo ng'anyo maber ging'anyo maber mayo maber kendo president bodwoge maber wambe waneno ni mano ber kata buka benyo akuro muduoka chone sane special branch ose dwari mose dio gigigo makibiro kato kinde so wadwogo Nyasaye ero buka okay